ng'ato kogoyo report kendo bedo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni whistleblower to arita mare obedo makare, ok ni koro ibo bed ka imanye bang'e ni dongine ma koro ne report koro ngimane bedo kama ng'awo. Just en gima tek nikech Kenya ka wan gi whistleblower policy, wan gi office matimo witness protection. Monego bed ni konyo kichiwo witness, kichiwo wach mibadhi, onego bed ni konyi kik luw wachni. But iyudo ka jomoro be konyigi ema kocha. Nikech kidhi goyo, ng'ato wacho ni odhi goyo case, idhi report wacho ni in utaenda na wapi na hiyo kesi yako. Koro ai neno gimoro. Ai gino koro buogi. So midhi ga case, midhi ga the court as a witness. So kido no kibedo protected. To jogi oso biro bo threaten out. Kiny case ni miweyo oidar kanyo. Japiny ngi kaka nyalo report nyingi. Anda ntie as migepi temo rango kaka do yud kaka wa cooperate kod the government kaka tia yapan gin reporting line. Ntie reporting line mang'eny, but gima timre no some report anonymously. Kang'ato dwa luwo case mondo yud information moko ma ok iketo kacha kako yudi onge. Koro mano be become a problem. To kaber japiny ok onego luoro report mibadhi nikech ka okwa report to gini dhi medre to dhi kalo lama nikech kinde ka kinde ma kiripota case. To bende nitiere yo ma security mar japiny nyalo bedo guaranteed nikech luoro no ema jopiny oluoro ga. Luoro to nyaka luoro nikech dhano dak mit dongo mit, but simoko Joyce iwacho ko you feel the pain ke jogi ka gin joma ng'eny joma timo mibadhi gi ok gi ng'eny maka jo ng'eny piny odonjo konchiel bodonjo no wadwa konyo Kenya wadwa konyo gweng'wa. Gimomiyo kendo yudo ka wach mibadhi jopiny ok odonje motegno. Today Joyce koro mogerni yath ogerni hostel, let's say in Rongo, to ng'ato kwalo pesa mar Rongo Health Center bodhi bochamo. Ka jo anti-corruption recover ok oduogo ger Rongo hostel, itere exchequer. Adwa range yo moro ma kae pesu amendment onego ket kata kama gitimo proposal oketie no ka you lose gimoro to recover to duogo benefit nikech nen pesa u to koko duogo konyo onge geno ma japiny bro donjo go yach mibadhi motegno nikech kata kirese kiduoke to okodhi duogo odhi duogo jo Kenya duto. Ido ka pesa mano kaw kata maro kemo gid mane gikaw kichik gine ma UK cha ne tero no amaref no gergo hostel kuonde ma gidwaro. Koro ido ka pesa ni ng'ama no lose cha o connect go goyo mibadhi ni. Koro ne warange yo moro ma ka ndara maru to ido ng'ane no loso ndara marach bo duok pesa ni ono duogo loso ndara ni mondo tieki oro loso ndara mari gweng'e ni mondo japiny ni otudre neno kwa gogi ni bwa kele bero loso nwamba. It will help japiny mondo tudre kod wach goyo mibadhi. But luoro nyaka bedie because jano luor, but luoro ni en nikech wani kona wa to kwa kete giro ganda kwa kete en lwenjo ganda ido kata ka jo ganda face sirkal to sirkal nyaka listen. Ino kana GNZ odhi ndara onegi gi yes, but nene sirkal winjo gibgi odok chien. Koro onge gima onge price Joyce, onge gima onge price, gima onge price to oknego waluor ahinya. Ko luor ahinya to mibadhi biro medre. Iwacho kanyo makare nya kendo kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo yena mar mondo mi arwak wendo na machielo mano Kennedy Anjenjo mano coordinator Kisumu County Accountability Alliance angisino tudore kod achiel kachiel kokalo yor lony manyasani mar Zoom ka entiere e county ma Kisumu. Yaore Kennedy ageno ni chiyo maber, ageno odiochieng' ma kawuono en achiel kuom jogo manitiere ong'ala manyime mar kedo kod mibadhi e pacho kae. Odiochieng' manyoro duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC nogolo report margi ayanga ewi ondamo magisegoyo kachiel kod omenda mabende giseduoko ne jopiny, omenda mano yaki e